Oimore nyikwa Ramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi saa adek wang'e chap oseromo wachikonu wabiro biro to aneno ka Nyasaye oyieno wachako chopo kaendi mondo mi weche manyien matuch gi masani to ka bang'e wabiro go mbaka e buch jopiny gi mheshimiwa Jared Okelo. Honorable Jared Okelo en jaod bura ma Nyando. Gimomiyo oula pod chendo Nyando to ineno ka Kisumu gi Siaya oula chande ji kabisa. Wabiro penje ni to Nyando mabe en jaod bura tam mar ariyo ni ang'o ma gisebedo ka gitimo nikech mae en gima timore samoro amora ma koth chwe to oula nyaka chand ji Nyando. Wabiro winjo ire kawuono ni ang'o momono giloso wach mar oula ni dichiel mosiko mane mbaka mabiro go kode. Imbe daher winjo pachi 2 3 6 00 e kaka inyalo yudo wa e Ramogi TV kaendi. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Magi weche manyien mawan. Azimio la Umoja ochungo ng'anyo kendo yie kod twak bang' Kenya Kwanza yie mar golo oko jaod bura Edan Keynan e komiti madhi tayo twak. Compliant bus was torched by goons. It's very unfortunate that people would target the downtrodden people's businesses. Weg matatu oywago lal magi yudo e kinde ng'anyo mar Azimio toka bas achiel nyo wang' gi ji magi chech ni gin jo ng'anyo. Pesa mar World Development Fund obed anchored e constitution nikech ene dongruok ma japiny dwaro momiyo yierwa. MCS koro ramo ni osach gi nyaka medi kendo bwogo thiro chenro mag ute bura mag county ka ywak gi ok owinji. Warwako kendo nyikwa Ramogi jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Riwruok mar Azimio la Umoja ochungo ng'anyo manye gichano timo odiechieng' makiny. Jatend kweth manok e od bura Meno Pio Wandai olando ni gichungo ng'anyo no bang' Kenya Kwanza yie mar chopo kar achiel kuom dwaro margi mane en golo jaod bura ma Eldas Edan Keynan e twak margi. Wandai wacho ni kuku mar tend Azimio bedo gi romo mar puodho ni gidog e twak gi Kenya Kwanza kendo gigeno ni kwethno ok bidhi ataro gi okenge matayo twak. Motelo ne mano Kenya Kwanza nolando ni gigo badgi piny kendo gigolo jaod bura ma Eldas Edan Keynan e aput margi madhi e twak gi Azimio. Kenya Kwanza oyiero jaod bura ma Saku miluongo ni Dido Raso mondo kaw thuolo mar Keynan e komiti mar twak. Kama sisi watu wa Kenya Kwanza tutakubali ama tukubaliana nao kuondoa mheshimiwa Keynan kutoka ile team ya bipartisan committee. Amekubali atajiondoa kwa ile kamati ya mazungumzo kati yetu na wenzetu wa Azimio One Kenya Alliance, na kufuatilia kujiondoa kwa mheshimiwa Keynan tumejadiliana pia na tukaweza kumteua mheshimiwa Dido Raso ambaye ni mbunge wa Saku constituency kutoka Marsabit County ili ajaze pengo ambalo limeachwa na mheshimiwa Keynan, na tunatarajia ya kuwa tutaweza sasa kuendelea na mazungumzo. Weg nyamburko mag ting'o jowuoth e boma ma Nairobi koro wacho ni gidhi kawo okang' mar keto arita ne ohandgi kinde ng'anyo kaluwore kod lal manyo giyudo bang' kane matatu margi nyo wang' kinde ng'anyo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa penjo to pod thoth e wi weng'o mar nyamburko no. Ndalo achiel bang' weng'o mar matatu e apaya mawuok Ngong ka ochomo Nairobi, weg matatu koro wuok oko kod chenro mar rito mwandugi e kinde ng'anyo ma ochan kod Azimio la Umoja One Kenya. We will have the boys who are working in the matatu industry from all over the neighboring counties to come in to protect the businesses. Because what we've seen is that we've become a target. I'm not inciting anybody, but I'm saying it's just natural justice that you protect yourself against any aggressor before the police come. So this, we will counter it, and we are telling them, come again. This time is going to be different. Kata bed ni en okang' manyalo kelo lwenye kind oganda ka ng'anyo dhi nyime. Kimutai wacho ni ok en gi toho e wi arita ma obila nyalo chiwo, to gibiro mana wuok oko mondo gijiw tij obila mar rito mwandu kod geng'o lal ma giyudo e kinde ma ng'anyo timore. We are taking up arms against these people. We are not going to keep quiet and let our things burn. For those who are afraid, just stay at home. For those men who can protect others, come out. Because it appears they are overwhelming and a lot of
issues of saying we have to follow the Constitution. At times, the Constitution has got to be broken. If somebody is coming to attack you, use the same equal force. Bang' winjo sigand Kimutai kod Lange manoramo ni matatuno ne owang' kod rowere mane nie ng'anyo, ne wagoyo ng'wech nyaka Ngong Road mondo wawinj ane dho joma timo ohala e alwora mane owang'e nyamburkono. Joram Simon tiyo e ondamo matin bath kama ne owang'e matatuno. Owacho ni ne oneno gimoro amora manotimore. Hiyo matatu ilitoka hii side kama inaenda Tao, ikifika hapa ndio ikaanza kunyongoa, inataka kurudi hii side, na ilikuwa peke yake. Sasa ikirudi hivi na vijana walitoka hii side ya huku, walitoka huku wakienda hivi. Sasa maaskari walikuwa pale wakakimbia wakaenda hivyo, matatu ikasimama hapa hivyo. Vijana wakakuja wakavuka hiyo baria wakaruka huko, ndio mmoja akakuja na mtungi ya 20 lita kama ameshika kwa mkono, akamwaga mafuta kwa hapa mbele, mwingine akakuja na kibiriti akaasha. Jowetege mane wawuoyo go genga payo no komachielo wacho ni jok mane oweng'o ne owuok kamoro mopogore kod jok mane nie ng'anyo. Vijana sio wingi sana, yenye naonyesha ni maandamano, ni grupu tu ya vijana, lakini iliyotokea bado mahali gari iliyotokea walikuwa wamefuata hiyo gari na wakakuja wakaenda kumalizia hapo. Kwa hiyo mimi sasa baada ya hapo maaskari akawa namchapa, akamshika kijana mwingine hapo nyuma na akamchapa akamweka kwa gari. Sasa sikujua fenye ilienda. Ni vijana wako kwa maandamano, walikuwa wanatokea kwa mtaro chini, kwa karabati chini, wanafamia watu tena wanarudi hapo chini. Na pia askari walikuwa na kibarua wakati wa mvua. Chesi unaona walifamia mpaka hiyo usiku wakiwafukuza watu waweza kupita, na wananchi wakipita na watu wa mguu. Kwa hivyo jana watu wamesumbuliwa sana hawa watu. Wachore ni onge nyamburko mora mora mane nitie apaye no seche mane owang' nyamburko no. Kendo thoth gi ne dok chien chiegni kilomita 1 gi kama weng'o no ne otimore. Hiyo time mimi nilikuwa nimetokea saidi ya Kawangware, huko ndio naishi, nikikuja saidi ya Ngong Road. Ndio nilianza kuona tension venye nilifika Junction Mall, naona gari zikirudi na wrong side. So hata mimi nikashtuka ni nini. Kimutai gi wuon nyamburko wacho ni jariembo ne ogoge jong'anyo. Ka jariembo wuon to ni kod sigana mopogore. The driver who was assaulted, had to run for his life, is here. Driver akaniambia amepata shida, amepatana na goons hapo Posta Ngong Road, na akatolewa kwa gari, akapigwa, alipigia akiwa analia sana. Walipiga mawe kwa windscreen ikapita, kanimiss kapata next abiria pika mkampata, so nikaona hakuna mweneza bushi gari, so ndio nikaona hakuna, otherwise kufungua mlango ikataa, nikaipiga mkono na nikaokolewa na hiyo souls hapo. Nyakundi mane riembo nyamburko no bende wacho ni obila ne ochunga kai wango matatu. Na askari walikuwa hapo, in fact gari ingechomeka, askari walikuwa hapo wakitazama, hawakuita the fire brigade because ikianza kuchomwa nilia hata usaidizi hatuwezi toka. Walikuwa mjiza askari wakiangalia ingebaniwa, they watched ikichomeka. Nyamburko no bende ne onge kod namba mare marandika kata namba plate. Wach majoram chichgo nikech ne okoneno thuolo mora mora mane nyalo bet mar golo namba nyamburko no. Hakuna wakati mtu angetoa namba plate kwa hiyo gari, kwa sababu ilikuja hivyo, na ungetoa hata kama ni wewe utatoka uanze kufungua namba plate, utakutwa hapo uchomwe ama upigwe. Iwezekani wao, hii ilikuja tu kama iko hivyo. Gimomiyo nyamburko no ne ni ndara seche ma nyamburko duto onge dara kendo tulo muoch. Gimomiyo nyamburko no ne onge gi namba ne marandika kata namba plate. Gin moko kuom penjo madongo ma pod ibo tim nonro matut mondo ng'e ni adieri ni kanye. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwadhi bele ni jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi upogore paro kod jatend kweth mathoth e od bura men Kimani Ichung'wa ewi dwaro mar chuogo apis mar jatend kweth maketo sirikal tesre. Azimio koni sirikal dwa dhi ataro mar katiba e chuogo apis no. Jotelogo ne oluongi gi komiti mar od bura mondo gichiw ler ewi parono. Walter Nyambaga miyowa ler mar wachni. E nyim komiti mar od bura makawo paro mar jopiny, jatend kweth mathoth e od bura Opiyo Wandayi ochopo mondo gwel pache kod komiti no ewi kwayo madwaro ni mondo losi apisi mar jatend kweth maketo piny owacho tesre, apisi mar Prime Minister kod jalupne. Ka
Ope Wandai golo chung' motegno mar jo od bura mag Azimio kendo gwenyore paro kod mago ma Kenya Kwanza kama Wandai okone kamitino ni Azimio ok sir paro mar Kenya Kwanza madwaro ni mondo chuoga pisino kokale od bura. If the creation of these offices were to be done according to the constitution, would you support them? So, Honorable Owino, if your committee were to recommend go to a referendum, I can assure you that my coalition would be on the side of those who will vote yes for the creation of those offices. Azimio koni paro mar chuoga pisi makamano en paro mar duoko ji Building Bridges Initiative kata BBI gino mane jatend piny William Ruto ne okino ne wiye mokwongo. In fact, I wish Kenyans had, of course, had gotten a chance to vote on the BBI. It would have solved all these problems. All these problems. We have always been of the view that this country needs to go the parliamentary system way. Matimore kinde ma jatend kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wah e barua mane ochwalo ne kamitino to lero ni jatend piny William Ruto ne ondiko ne spika Moses Wetangula mondo chuoga pisi mar tend kweth maketo piny owacho tesre eka okoni apisi no dhi tiyo koywarruok mabiro tok yiero kama namba 1 ng'wano lemo duto mag piny owacho to kendo apisino biro rango kendo goyo kogno kaka sirikal tiyo. Ichung'wah okoni apisino biro tego telo mar kweth manoke od bura kendo bendo dhi tego demokrasia kanyakla kod dongo duond buche mag siasa pachoka. Onego bed ni office mar ng'ama pingo cha bende bedo na fires mar wacho budget mar sirikal en mae wan moro ka joma pingo mae budget marwa. Koro na mondo office no bed gi teko mar ng'iyo budget, analyze, gitim research margi mondo ng'ani bed ni nyalo bedo office mar nyalo bedo nyalo kelo miluongo ni alternative government, alternative views. Ng'ama telo ni chama ma coalition madung kabisa la Molo Odinga nuo kucha onge gi sirikal moyudo. Kalonzo gine mag gido onge sirikal kae. Kodwa ni mondo office no bedi en gi joge mondo bed gi capacity matimo gik makamano. Thank you. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Wakanyo ni piny owacho koro wito oko chenro mar chiwo omenda mag sir ne jopuonjre duto madonje mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko kendo koro ochuog chenro manyien mar siro jopuonjre mochando kende. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni sir ibiro chiw ne jopuonjre mochando motelo ne jopuonjre mamoko. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, piny owacho bende osingo medo kwan omenda ma ichwalo ne mbalariany kowuok e siling bilion 54 nyaka siling bilion 84. En fuong'ruok ne jopuonjre ma ok onyalo manyicha otimo penj mar klas 12 kendo winjo riwre kod kuonde tiegruok ma opogore e pachoka. Ma bang' piny owacho yie sirogi e sombgi. Jopuonjre gi biro ketie okenge 4. Mago ma ok nyal mabiro donjo e mbalariany biro misir mar 53 mar omenda mar somo, hola mar 40 ka jonyuol to biro golo 7 kende. Mago madonje kuonde tiegruok mag TVETs, jonyuol gi biro mana chulo 20 mar omenda mar somo. Jopuonjre manyalo gi ok rach ahinya ibiro mi hola mar 55 kod sir mar 38 ne mago madonjo e mbalariany. Mabiro donje TVETs ibiro mi sir mar 32 kod hola mar 48 ka jonyuol gi to biro chulo 20 mar omenda mar somo. Universities and TVETs will no longer receive, under the new funding model, block funding in form of grants based on differentiated unit costs. The government has resolved that university funding will henceforth be student-centered and be apportioned to individual students according to their level of need. Bende kaka chiel kuom yore mag kedo kod gope ma osebedo ka okwako mbalariany manyaka sani osechopo bilion 60.2, piny owacho chano medo omenda magichwalo ne mbalariany yare bilion 45 nyaka bilion 84.6 higa ka higa. Mago mag TVETs bende okodong chien. Most of our universities are sagging under a heavy burden of huge debts arising from unpaid staff salaries, unremitted statutory deductions, pensions, SACCO dues, bank loans, and unpaid suppliers. In total, our universities are indebted to the tune of 60.2 billion
Kenya shillings, a figure that continues to grow every month. Kata kamano, jopuonjre madhi nyime kod sombgi sani biro yudo hola kaka osebedo katimore e kinde ma okalo. Chenro manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok biro chakore kod jopuonjre gi mane otimo penj higa ma okalo. All continuing government-sponsored students shall be supported in line with the previous existing funding model. The Cabinet Secretary for Education shall take immediate action to operationalize the new funding model as it has been agreed between the Government of Kenya and our university and TVET institutions. Bende board ma ochung' ne yiero ne jopuonjre kuonde tiegruok magiriworego biro yawo mbui gi juma achiel koa sani mondo mi jopuonjre thuolo mar yiero kuonde magidwaro somoe. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa kanyo ni MCAs obwogo mar biro ng'anyo twak mag ute bura mag county kaponi piny owacho koketo omenda mar Ward Development Fund e chik ka achiel gi medo gi osara. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, MCAs bende oriembo jagoro mongirore migawo mar telo mag gwenge Teresia Mbaika mane oyuore romo margi mani KICC Nairobi. E kar romo maduong' mar KICC, MCAs ma ok counties 47 ochung' kar tiendgi kendo nyiso ayanga ichwang' margi ewi kaka piny owacho osebedo ka tayo dwaro margi. MCAs power! E yor nyalo hodia, jotelogo ochwalo dwaro 6 madito ne piny owacho kendo bwogo mar ng'anyo ne tije mag od bura mag counties poni dwaro makamago koketie tim e bwo ndalo 14 mabiro. Unless the above stated resolutions being number 1 to 6 are considered within the next 14 days of their adoption, it is hereby further resolved that all the 47 assemblies shall adjourn indefinitely on the first official assembly sitting after the expiry of 14 days. Kaluwore gi romo makawuono, MCAs dwaro mondo pok mar omenda mar Ward Development Fund oketie pen chik kendo obed atamalo 40 mar budget mag sirikal mag counties. Wadwaro ni pesa mar Ward Development Fund obed anchored e constitution. Nikech ene dongruok ma japiny dwaro momiyo yierwa. Ji duto te, obed MP, obed women rep, obed president, obed governor, nigi fund. To MC mabe oyier kuom ji 6 gi bang' higni 5 to onge gi fund kata achiel. Nang'o? MCAs lero ni keto omenda makamano e pen chik dhi konyo e chenro maneno ni wards duto oyudo dongruok maromre. Ward fund is a very serious affair because kineno kata mna MPs, they can criticize the president because they have CDF. Whether the president support them, it is inscribed within the law, ni CDF no ginyalo kelo godo development e gwengi. One kaka MCAs, we don't have ward fund. It therefore means ni you cannot even criticize. Because if you criticize, development ok kele gwengi. Apart from weche mag misara, wach maduong' makele en wach mar ward fund. Ni ward ka ward e county Kenya ka nyaka bed gi gimiluongo ni ward fund. Kaka constituencies nigi NGCDF, wambe wakwayo kaka MCAs ni wabed gi ward fund. Kendo proposal mwaketo kaka wajumbe matindo ni atamalo 40 mar budget mar county mora mora of the year ward fund. Kendo wacho gi dwol maduong' ni mae madhi konyo jowa weche dongruok. MCAs bende oko pando ichwang' margi ne dwol mochung' ne chano osara mag jotij piny owacho SRC magi wacho ni osebedo ka duoko osara margi piny kinde ka kinde. Ewi mano, MCAs opuodho ni osara margi nyaka ngesi ka dwaro margi en ni ochul gi osara madirom gi atamalo 49 mar osara ma ichulo governors. That our salary as minimum here about the basic should be 49% of the governor's salary. Riwruok mar ute bura mag counties mong'ere kaka CAF bende oyudore e kom maliet bang' MCAs puodho gi dwol achiel mondo keth riwruok makamano magi wacho ni osereme tich mare mar kedo ne dwachgi. Kirango riwruok ma jopuonj otel kod jopuonj wetegi. Kirango riwruok kata ma jo Kenya Power otel gi Kenya Power wadgi. Omiyo wan kaka MCAs wadwaro ni riwruok marwa matete haki marwa otel kod MCAs okel lweny mondo CAF. Kaka yo mar keto ayanga ichwang' margi ne piny owacho, jotelogo oriembo jagoro mongirore e migawo matelo mag gwenge Teresia Mbaika
mane oyuoro e romono ka giwacho ni gidwaro mana jalup jatend piny Rigathi Gachagua. MCS mapacho kae oloso kod duol achiel motegno ka giwacho ni kinde oseromo mar keto omenda mar World Development Fund e pen chik kaka yo maber mar miyo MCS teko mar chwalo dongruok e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Bero mar ringre manogol e liete Mashakahola ne odonje odiochienge mar adek ka duoko mar bero mar ringre 4 mamoko no yangi ni ji 4 go ne odeng utgi mowito ngimagi. Duoko no bende onyiso ni ji 23 mamoko to nowito ngimagi bang' koso chiemo kuom thuolo malach. Lidio Keyo nigi ler mar wach. Ne en odiochieng' mar adek ma chenro mar bero mar ringre manogol e liete Mashakahola ne odhi mbele. En bero mitime osiptal ma Malindi kotiele gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor, bero manotim ne ringre 36 kuom mago manogol e liete Mashakahola. Of this, 16 were children, 19 were adults. One we were unable to ascertain whether it's adult or a child, so it was in between. The number of males were 17 and females were 19. Bero go yango ni thoth oganda manoiki e bunge Mashakahola ne otho e yore magalagala kamoko to ne ode ma owito ngimagi. The cause of death from all of this, majority we found that they died because of features of starvation, which were 23 of them. 4 of them we found that they had asphyxia. And remember I told you asphyxia is someone who was denied oxygen prior to death. 7 of them we were unable to ascertain why they died because of the level of decomposition. Then we found a child who had head injury. We also found an adult who had a disease, chronic disease, because we found that she had a kidney and a heart disease. Nonro mar nyenyo mag dend dhano kata DNA bende no dhi mbele kama romo familia 22 no chopo kendo no nywandi e chendo no. Ka familia mamoko bende no donje kar kano ringre ma Malindi ka gimanyo jogegi. Mimi natafuta sister yangu na watoto wake 3. Tumemtafuta kwa muda mrefu tangu tuliposikia hizi habari za kwa watu kule Shakahola wanakufa na kuzikwa. Na jana kuna kijana wa kule nyumbani tulipatana akasema juzi kuna watu walisaidiwa kutoka huko Shakahola na akamwona sister yangu hapa General. Ndio maana nimekuja nikaingia kila mahali hakuna, ndio tumeambiwa kuwa kuna wengine wametolewa hapa wakapelekwa kule Premium. Nyakisechegi osetim bero ni ringre maromo 76 kachendo ni kurigeno ni biro dhi mbele nyaka chieng' tich ang'wen jumani. Lydia Okeo, Ramogi TV. Moko kuom jodolo mapacho kae ndiye seyo piny owacho kuom rem fwenyo puonj ma coach kendo reso joma ne owito ngimagi e bungu Mashakahola. Jodolo go dhier nono gimomiyo jayalo ma coach Paul Mackenzie ne ochwalo puonj ka oywayo oganda koa e tung Kenya kuom higni makadho chiegni 20 ma ok nofwenye gi apisa moro amora. The narrative being driven that the churches and by extension religion need to be regulated is a facade meant to divert attention from the real problem, which is that the state has failed to play its role in dealing with crime. We call upon the government to expedite investigations and prosecute not only Pastor Mackenzie and his accomplices in his church, but also the state officers who have overlooked this matter. Wadhi yo moro machuok koduka ni tupudwan gi chenro mapod dhi mbele nitire mbaka mobrogo gi Honorable Jared Okelo men jaod bura manyande wach mar oula machendo ni kikidhi mabor ahinya magi weche mabiro.
Oula pod medo hinyo gwenge mag Homa Bay, Siaya gi Kisumu. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Chir ok ng'ur seche te. Ntie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamuol. To seche moko chir en duol mamuol mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Kik ibed kod rapim mar tembe mikale kalure gi rem ma in go. Dial *811*281# to get chir mar geno. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Erokamano kuom keto Ramogi TV kama mpaka mwadhigo gi Honorable Jared Okelo men jaod bura mar Nyando. Moingo familia 400 Piola odaro e miechgi e gwenge mopogore opogore ma Kobuya kod Kobala manie kar chung' od bura ma Karachuonyo kaluwore gi koth mapek manomiyo aora Miriu opong'. Kaka jofumbo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, familia go sani koro go kambi e skund primary ma Kobuya kod mano ma Osodo nyaka ne pi dargi e miechgi ngeso mokalo. Wanigilit mang'eny ya jowa wayuak. Mano e ywak ma familia go nego bang' Piola daro gi miechgi kalore gi koth madhi nyime gi chwe kor gwenge ma pachoka ma osemiyo aora Miriu opong' ma omuomore nyaka mieregi. Familia go Piola ne odaro e miechgi ngeso mokalo kendo nyaka sani gigo kambi e skund primary ma Kobuya kod mano ma Osodo nikech utegi pi oluoro ma oketo diere ma ok nyal dage. Mimi ndio mwathiriwa wa maji, nimehama nyumbani kwangu na umri wangu huu. Nina huzuni na majonzi mengi. Watu wanapita na maji, kuku zimeenda na maji, kondo, buzi. Inatubidi tuhame manyumbani ili tukae shuleni. Pamoja na kuwa kazi ya Mungu haina makosa, lakini tumeathirika. Wayudo chandruok maduong' ahinya ka pi wuok oko kendo nego gige wate. To gima wawuoro ni joma wayiero onge ng'ama osetundo moneno mine gi nyithindo ma wan godo gi chandruok. Ne wachalo jomogo ombulu ka nono nikech wasechandore ahinya
giywaknegi kale ngima matek mokalo e kambi kama koro gijoteno kaluwore ni onge kony moro amora mar chiemo kata kony mamoko magiseyudo kuom migepe mag piny owacho. Pi osemuomowa kendo wasebede kamp ka kuom madhi juma. Onge gimoro amora mwaseneno kaluwore kod sirikal moritowa. Onge gimoro amora mosekelnwa machalo chiemo. Wadak ka to kech negowa kod nyithindo kod gimoro amora. Wadak marach nikech e kinde ni pi omuomo to kata yedhe pok okelnwa. Onge kata gimoro amora mwaseneno. Chiemo onge, yath onge, nyiso ni ngima wa ni hatari. Koro wane usani sama koro wan kod chandruok machalo kamae ni jowadwa. Watho e kambi ka kech negowa. Ruoth magweng'no kwayo sirikal mamalo kod mano mar kaunti mondo manye yore ma osiko minyalo tiyogo wacho oula mosebedo kadaro jopiny alworano ka luoro bende nitie kaka chenro mag somo biro dhi nyime skunde ariyogo ka oyaw skunde juma manyien. Machielo kendo en ni udi manyo jogi odake thothgi pi olworo kendo pi oketho. Koro chuno jowagi ni nyaka gibie skul Kobuya Primary ka mondo gibed ka kaka rescue center. Omiyo seche montiego ni jowagi nigi tabu kendo gikwayo kony. Skul Kobuya koro osebedo kaka rescue center kendo osebedo kama higni mang'eny. Aneno ka an gi luoro kaka jatelo mar skul ni odhi chocho chenro mar somo nikech next week Monday wayaw skul. Nyithindo bende geno yaw skul, jopuonj oikore duogo skul. To ka gidonjo to gidhi yudo environment morochore ma kaka gidhi chako ok ang'e ni dhi chak nang'o. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Token Kobuya kende, jodak makwan gi oeo 12,000 e kaunti ma Kisumu medo dare miechgi nikech midhiero mar oula masani okwako gwenge mathoth. Oula makamano bende mokelo midhiero e gweng mag West Uyoma e kaunti ma Siaya kama cham bende okethore e puothe. Millicent Adhiambo ni kod ler mar wachni. E thuolo mar jumbe ariyo sani, jodak mopogore opogore e kaunti ma Kisumu osewito kuondegi mag joot kokalo kuom oula. Kuonde ma joma ne oula winyo, igni mosekalo ne ojote, bende okotony e lako ulano. Kaka piny medo ru, koth medo chwe, kendo bende kaka kuonde kod kwan joma oula medo ywero, dhi malo. Pi odara gi gimoro amora, kata kama dage onge. Sani kama wachung'e kani, ma en wang' yo madhi e skul Ragumo. Ofunyu bende opong'o, Ragumo opong'o, Yola bende opong'o e Kisumu East ka. Nyithindo dhi yawo skul kochomo kanye, ohala okethore Ragumo ka te. Gimoro sa ochiko pi nomonjowa ma ojogi duka te ajaba lawgi alaro godo mana pi. Pi oturo na dala. Makata tero ng'ato ken miriambo to neno kaka pi olworo ot motieko. Makata kama bedie onge. Koro kata kama tedie anaswekora Ragumo ka hauso mana nyoyo. To nyoyo koro kama dhi chwake onge. E sama gisewo jotelo mane giyiero e lemo mopogore opogore mag siasa, giduol achiel konyruok ema giywago kowuok kuom sirikal. Koro sani wadak marach, wakwayo mana kony kowuok kuom Kisumu country ka gikelnwa kony mondo wang'e kaka wanyalo dak nikech kaka wadhi ka sani onge giwa osedhi te mon wewa an kama duka mantie na jagni 63 to ka dhako weya sana dhi dak. MP man wayiero en mar jomotho en okelo pesa ka okelo mago ka ji otho gima nyalo konywa godo onge omiyo sani wan gi tabu wakwayo sirikal mondo miyo konywa ngima sani tek to ma wan go moseloso matin bech pod pi dhigo nikech pi opong'o kamoro amora wadak e sikul nyo dhako oseweya jowadwa koeka dhako nyo minyoro atimna nade serikali saidia. Tutaenda wapi? MCA uko wapi? MP uko wapi? Seneta uko wapi? Gavana uko wapi? Drainage inaleta hii shida yote. Kama drainage ingekuwa mzuri, hii barabara ingekuwa mzuri na hii maji ingekuwa inaenda kwa mto direct. Kalure kod midhiero mar oula no, apisas mag piny owacho osechako chenro mar nono lal ma jopiny oseyudo kod manyo yore mag reso jopiny. Komishona ma Kisumu Hussein Alaso ne otelo e chenro makamano ma bende giyangoe ni ji ma ok tin ne 12,500 oseyudo midhiero nikech oula. Gidhi nyime gi kwayo kony mag siro jogo ma midhiero ojuko. Komachielo e kaunti ma Siaya, jodak ma West Ugenya pod medo kwayo kony bang' oula ywero miere kendo ketho cham e puothe. Moko kuom jodak ochuno ni omany kuonde jot e skunde manie alworano ma West Ugenya.
wan gi lit mokalo ngera e gweng'wa kae Sifuyo West. Pi osebedo ka thagowa e gweng'ni mwaonge gi kwe. Wadwa wasandre pi odonjo na yot, an gi nyithindo 3. Akwa nyithindo kaka diek. Kaka timra gi nyithindo onge, kama ninde onge. Piny koruti siko kikwa mana nyithindo, kata kama nyalo tede onge. Ma bed ni wan kod tent, to dukoro wasedaro bwateri tok got monena kani. To since nukoro waonge kod tent, jogi ng'ato donji od ng'ato, to donjo ga ot ma ng'ato nikod chiege, koro wan kod sida. Kin jadhako achiel, koro in jamon 10. Awadwan mondo sirkal okonywa e mano. Adwaro wacho ni joga ni sirkal ma wan kod ma Kenya ka, kochakre kod county government, kaachiel kod national government matiye, gin aweya problem wan kod piny kerego ni, to kendo gitiyo matek kabisa mondo mi gibi kony jogwagi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Mane mbaka mwada goyo gi jaod bura manyando men honorable Jared Okello kama na inya kumiwa sichigi. Mheshimiwa, wach mar oula machando ji nyando ni ok en gima wachako goyo kata kodi gi mbaka kawuono, en gima osebudho. Ang'o mosemonu lose dichiel? Erokamano ahinya. Mokwongo yiena mos joka nyikwa Ramogi noimore uru duto kamoro amora ma untiere. Mar ariyo en go ni erokamano kuom loso thuolo makende mondo wabi watwag kendo to moloyo midhiero makoro omako piny mangima. Ineno ka piny luo kochakore Homa Bay, Kisumo, Migori nyaka Siaya otimo pilelo. Makineno jok motimo neno e TV gi to gina jok ma ywago mana weche mag oula momuomo. To ok mago kende, odiochienge 2-3 mosekalo usebedo kunyiso kaka oula osedaro ji kuonde mopogore opogore nyaka Nairobi ka, nyaka Mombasa, North Eastern gi kuonde mopogore opogore. Omiyo koth manyo ochwe nyo ok en koth manyalo wacho ni kawaida. En koth moro manyo obiro gi sitina, nikech ing'eyo ni koth osebudho be ka ok chwe. To koth onego be ni chwe. Koro nyo dhi okunore. To kama okunore no kanyo ochako olore to olore mokalo apima. Emomiyo chandruok makama osebedo. Kibiro Kisumu kama wuokie, wan kod sub-counties beach ma oseyudo hinyruok malich ahinya. Kwa chako gi Seme kama oche omuomo. Kibiro Kisumu East, ineno jo Kisumu East katimo neno kaka pi chandoge aora mar Obuso gene makoro muomore kendo koro jini matek. Kae tibiro Nyando kama isewacho ni oseng'e gi weche mag oula mamuomo kinde ka kinde. Kibiro Nyando kanyo nyo wachake mana gi Maembe. Maembe kanyo nitiere gik mane wasetimo mawang' na pimni. Kae tibiro Ahero ka Panadol, kae tibiro Magena. Kaya Magena tidhi Ombaka to in nyama sauti in Ogenya. Kanyo nye chandruok lich ahinya. Kibiro dalawa makadi Bokone ne wan gi tabu malich ahinya bende Udienya. Kae tidhi Ugwe kama Kibarwa nitie, Kandaria ni kod tabu, Bwanda Catholic bende nigi problem kanyo gi Bwanda Primary. Usetime ang'o mheshimiwa? Kuondego osedhi wang'e gima timore kanyo. Omiyo koro usetimo mar konyo jopiny. Mage chandruok ma oseyudo kuonde wagodo. Muoroni nigi problem, Nyakach Sangu kama ang'eno dong' higni mathin tidhi chako rito Nyakach, ma bende wach mar pi nibiro gori godo Sangu kanyo. En bende ne oyudo problem. Kibiro Muoroni kwa chako gi Marega tibiro Kigoche nyaka idonj kama Aero Girls bende manyo pi omuomo. Chandruok lich ahinya kanyo. Koro wapimni ma tamna mar ariyo nikech hera ma jopiny nigo koda kaachiel kod hera ma Nyasaye. Nikech Nyasaye ma keto jotelo e tich kinde mang'eny, nikech nitie moko ma bende kapar ka Nyasaye ochwala nyaka Ruto gene to ma Nyasaye opuodho to nitie. Koro wan kadonje tamna mokwongo, ajenda na maduong' ne en gorruok gi wach flood. Gima natimo mokwongo kibiro Ahero, inise biro Ahero mang'eny, nakao mita 400 kowuok Kamaembe tiende ni tong'wa kod Muoroni. Ne waloso gabion mobiro gi malo kabisa. Iparo nyalo neno kopang kite kanyo momak maber gi simiti moger malong'o moket nyaka sing'enge.
momako kidino mita 400 kiwuok boda mar Muoroni mibire daraja mahero mokalo daraja matin. Mano ne tija mana time tamna mokwongo. To mana kaka nasepacho ni mokwongo, koth manyo chwe ni nyo biro gi sitina. Nyo biro muomo gabion, modonjo Panadol, modonjo Kamidumbi. Ma joga mang'eny nyodak dio mahero nikech pi manyo kalo wi gabion. Gima nyo kwang'e ni nyalo timore. To nyen koth mochwe gi sitina. Kibiro koma bedo ga gi problem pile kama semecha ma sirkal saidia wuoke Jauda Dika dala wa Mamagina kanyo gi Kogwedhi nagero daik mowuok Magina ka kilomita 12 modhi nyake nam mar Lake Victoria ma pi machendo sani gwenge mag Ombaka Nyamasao kaachiel kod Ogenya ok en pi mapile mowuok e aora, to en pi mowuok kendo kanyakoni ni Ahero Girls nitiere pi momuomo to donjo dala gi Ranguma, nitiere aora moro kanyo Ong'icha, to Ong'icha no donje moro Nombei, to Mbei donje Miriu. Koro aora mar Miriu ni odhi mochako chomre Lake Victoria gi kamoro n'Ogenya. Koro nyo muomo Miriu ni wuok oko makoro chando jothurwa. Kaito gimochako timore mabende fani ni samo donjo godo Miriu pi nyo donje nam mang'eny mochako oingo level modonjo go Miriu. Koro chako wuok e nam koluwo Miriu oduogo oko. E pi manyo kere momiyo wa problem nyaka sani. Kana agero daik kilomita 12 manyo otieko tabu man kanyo no. Kama dho aora donjo gode nam Lake Victoria no dinore chon. To en gima nitiere machine ma jogi ne maniko National Water Harvesting Authority to gi county government ma Uasin Gishu. Iluonge ni amphibian machine manyalo hobe magole oko mondo mi aora kakoro ne donjo to gimogeng'e ni koro ok geng'e, koro pigcha donje nam e yo makare. Kanyo ema pi wuogodo oko donjo Sango machando jodala uka kanyo nikech koro dhok kama donjo godo tin koro overflow kodonjo koni. An bende kanyo nyodwa chanda gi kamoro ni Singida, koro overflow no odonjo Singida matin. E joga modare gwenge mag Singida Nyamasao koro dak Ombaka. To koro sani mpango en ang'o kisegero daik tisegero gabion to ema pod pigno chako muomo? Ema pod muomo. Mago ne waluongo ni short term measures. Gima ne dhi konyowa malich ahinya maparo ni ka poni chieng' Nyasaye nomiwa loch nikech sirkande gi to kosekonyowa ahinya ni gero gimoro ni Korusoin Dam wiye malo kucho, nikech koth madaro Jaahero, koth madaro Janyando ok en kodhwa. Koth ochwe kalang'o to dhi biro gaora no kopong' to nikech level ne dok piny ka komedo biro e dho nam kowuok Nandi kuchocho ok ong'eny ahinya. To sama koro aora biro madwa donjo godo e dho nam koro thany maka pi obiro mang'eny to overwhelm koro wuok oko. Koro rieko mane nitie mabende ne en gima nochak chon higni mag 70 gini kocha ni igero Korusoin Dam makanyo Uhuru wuok e loch to Uhuru nyo osweyo koseketo 1.5 billion. Dam duto ne dhi kawo bilion 21 to Uhuru nyo keto gimoro ni seed money mar 1.5 billion ma contractor maja China nyo osedonje side mosechako tich kanyo. Idea en ni pigcha kako biro no odonje dam kanyo makoro mwa release dhi aora mana quantity moromo mondo mikika aora tuo. Koro mano ema koro ne dhi konyo moloyo duto. To nikech na donje office to mabe tabu mwasebedo godo higni duto nyaka na tem manyalo to moloyo sirkal mar handshake mar Raila ne nitiere. Mar Raila noro na mashinde mano gero na daik kilomita 12 kendo chako gero nwa gabion mita 400. To koro sani mheshimiwa mago tusegero kendo koro nitiere long term mar gero Korusoin Dam no endo. Ji hinyore sani. Nitie joma jamni gi olal, nitie joma dukni gi pi oketho, nitie joma udi gi pi oketho. Ang'o mutimo mar konyogi? Nikech wan kwan wang'iso ni ji 12,000 gi 500. Ang'o mutimo mar konyogi? Winjo ka jopiny bende wacho. Jopiny ywak, neno ywak nitie Oimore, ywak ni Siaya, ywak ni Kisumu East,
ywak ni dalawa manyando bende. Koro chopo kama ok ng'ato ng'iye ni Nyanza nigi pi momuomo. Ng'ato koro donje ode. An oda en Nyando. Ere gima watimo ne jo Nyando nikech wasetemo mwanyalo yore manyalo geng'e to pod nyo muomo wa. Koro mokwongo en ni gik moko gi duto te kalo mana kuom sirkal. Nyo waseloso kod sirkal mantie magise oro jomoko kawuono mawuoyo kodi ni ne nitie jomowuok e National Disaster Management ma Nairobi ka mane nitiere e Nyando mowuotho kuonde ma ji odake mong'iyo nyaka kuonde ma pi omuome ji koyaga yweyo mochako biro Mbaka modhi Ugenya modhi Kibarwa mane gidhi nyaka Kandaria kaachiel kod Bwanda. Magi ne assess situation mantie. Gima jothurwa dwaro sani nikech kata obedo ni koth nyo pok ochunyo wan gi kech ma wagalalo. To sama kori daro ng'ate ode, onge ng'at mamor nowuok e dala ne dhi manyo nindo kamachielo nikech dala ne otimo pi. Mano wach mar lit ma pok odwaro yudi. Omiyo jogi kama gintiere mokwongo gidwaro tent ma ginyalo dakie. Jogi dwaro chiemo, jogi dwaro yath. Nikech ing'eni koro kata mana pige michugo gin pige maler ahinya nyalo kelo kipindupindu to gi tuoche mamoko. Jogo dwaro yath, jogo dwaro nyaka yedhe moko mikete pika mondo mi koro o purify pi ma gitiyo godo. Jogo dwaro net mar suna nikech ing'eni sama pi ochokore mana headquarter mar suna all along headquarter mar suna en ga Nyando. To koro sani en headquarter didek. Omiyo jogo dwaro net manyalo konyo weche mag suna. In kaka jaod bure setime ang'o nikech mane gima jogo ywago mondo kawuono ler ne jopiny kaka jaod bura. Okaparo ni ema pimo ni nyase mobilize sirkal mosewuok ka makoro gin e ground gisetimo assessment. Odiochieng' makiny gik makwano gi te obed chiemo, obed net, obed yath mar pi, obed gigo madwarore dhi Nyando. Kuonde modong' to kang'eyo gikech efforts ma MPs gi oseketo bende ok anyal ng'eyo. An kaka ja Nyando awuoyo weche mag jo Nyando. Kiny chiemo waka kaachiel kod gik makwano nyaka nedego dhi e Nyando. Dhi nyaka kanye mondo ging'e. Gidhi kanye Nyando to duong'. Gidhi kanye mondo gidhi. Wan gi storm wakwongo waketo gi nikech ing'eni ok inyal dhi kode tipoge dichiel. Nyando bende duong' to jok moyudo hinyruok be ng'eny. Koro mokwongo wakano gi kadisi. Tinde an gi DC ariyo. An gi DC Kadibo to an gi DC ma Nyando. Gik moko te masebedo kapogo to nikech jadoho nyaka ibed ng'ama ong'e pogo gik moko ma Kadibo idhi kan Kadibo ka rabuor Kadiyo. Waluonge ni Kadiyo nikech ema ne en Diyo chon. Koro en Kadisi. Nyando biro Awasi Kadisi. Chieng' Ngeso wachako poko ayanga. Mana wuon adhi bedo kanyo mondo flag off weche mag poko. Wana bedo Mbaka mano odiochieng'wa mokwongo. Kaeto wadhi bedo Dienya. Mbaka ni Nyando, Odienya ni Kadibo. Kaeto Kadibo wadwa timo kuonde ariyo moko kendo. Ma wana bedi kamiluongo ni Kibarwa. Kwa tieko Kibarwa mwadhi rado kodgi Ugwe. Kech Ugwe ne center marado kodgi e yot. Kata tieko gi Nyang'ande. Omiyo chieng' mar Ngeso no an gi kuonde 4. Kaeto kochakore wuok tich nikech Jumapil koro ji lemo. Koro wadwa wuotho kuonde go duto moyudo hinyruok. To kata kiweyo weche mag jok moyudo hinyruok e weche mag koth masani. Kech duong' dala kacha kech maliyo. Omiyo nyo wawuoyo gi sirkal ni ume wago maber makata jok moko hinyo to denyo bende oyude gimoro. To bende ochalo gimokorore na maber nikech nya chano wuoth e Nyando mar pogo basari. Sikunde yawo chieng' wuok tich ting'eyo ni nyithindo tene gi balance mag school fees nikech yuto tek to fees bende ruto medo. Koro hinyruok duong'. Koro chieng' wuok tich nya chano wuoth mar wuoth e Nyando mangima kuom jumbe 3. An wuodha mar Nyando kawo jumbe 3. Koro nya pogo basari ma pod adhi timo. Koro yudo basari to kisetiego to goro gi gik monego yagodo bende idhi yudo kochakore chieng' wuok tich. Mano ni kare nikech koro mano dhi konyogi masani. To jogo ma udi gi okethore jamgi ni bende odhi kama ne giuse bende gore piny. Sirikal nigi mpango mane mar ntiere kaka udhi reso gi udhi miyo kata ni okay in rodi no gore piny idhi ger nigo. Kari mar yuto nero nolal idhi mi pesa matin mondo ichak. Kawuone mane National Disaster Team ni e ground mane gin kod joga bende mowuok e ofisa
ne an gi chairman mara mar CDF, ne an kod constituency manager, kaachiel kod logistics coordinator, mane giwuotho godo e ground. Gin jo sirkal mowuok Nairobi ka mondo dhi otim assessment. Kawuono ema gitime assessment, makata report mowuok e ground pok giloso, pok gi compile. Ka gise compile gima giyudo ni ng'ane gi ng'ane odgi ogore piny. Ng'ane gi ng'ane guogi 4 olal. Ng'ani gwende 50 olal. Ng'ama kama oyudo lal machalo kama. Ka gibiro compile report no ka. To ka gise compile to abe gimiya copy. Koro copy no ema wuotho wa kondo report ni une manyuwa ge ground. Mina nyango ode olwar nyaka gi jikon. Ere mabati wadhu wagedne. Koro wadwa chope level mar yudo report no mondi. Eka kora dhi asund sirkal. Gima sirkal ema oloso. Mano report gi magedhe gi ndiko. Koro ginyal bire ground ni gindiko report kato gibiro keto gigo ka e shelf ni chako choko buru. Mano kabiyie. Koro wakunga yude mondi magindiko gi letterhead margi. Kato wagore kodgi koro ka. Makoro mane sigo minyiso jopiny ni koro chakre kiny gidhi neno reso. Kata kopogore gi mano, an iluonga ni jagedo. Basari ni matinde maya nying. Koro giluonga na jabasari. Kopogore gi mano, an awuon gi kiti mara. Agedo pile. Jok moyudo hinyruok bo ng'eyo. Ngetiende wache TV ka. Ging'eyo. Imacha jagedo. To sirikal makoro wuoyo godo mar iwacho ni koro so in dam ni ema nyalo konyo. Be chenro no be dhi maber kaka inene koro sari to kora uchung bango seed capital ma en 1.5 billion no kodhi maber emomiyo wan kod tabu mang'eny bende gi joka Ruto gi nikech wan kod weche ariyo motegno manowe kosechakore. Mokwongo en ginene mwawacho no koro so in dam. Mar ariyo en yo mowuok Muhoroni kalo Chemelil Miwani nyaka Mamboleo. Sani nyaringe yorno tere kanyali mo faktochewa mag niengege ka wuok Kibosa dhi Miwani adhi Chemelil adhi Muhoroni. Contractor manose tiyo mose payo yo mose keto mara modino sanu wuok onge site nikech pesa mano oketi joka Ruto golo. Koro ka gigolo contractor koni kara koro gima bedo ne ka onge. The same applies to gima koro chandawa mar Korusa Wenne. Kane Uhuru osemiyo 1.5 billion gi baba, to joge odhi mucha kuchungo tijno ma contractor chako wuok e site. Koro kang'eyo ni joka Ruto gi gidwa ni watim nang'o, wagore kod gi maandamano higni adi eka koro giduognwa gigewa manyose chakore. Magi ok new projects, magi gik manyose chakore. Ing'e ni kata ka nabedo MP 2017, nitiere project mane MP mane tiyo chon nose chako. Ok anyal donjo tako ni mago nyok gi ng'ane an kora chungo. No, kinya timo mano nikech mago nyok gi ng'ano, mago nyok gi jopiny makonyo japiny. Omiyo wabiro penjo Ruto ni to sama ni igolo gigi. Nikech Ruto no biro moyo jotelo romo kode Kisumu. Kinde mane pok wang'e ni whistleblower dhi miyo wasava ne Ruto no kwalo. Koro kanyo ne pod wachalo jomodwa embrace matin. Mano oromo gi jotelo mano telo gi governor marwa Professor Nyong'o e State House ma Kisumu. Mano wacho nwa gi dhoge ni gigi tere wadhi timo gi. Kech nwa nyise mose chakore to gi monego tim. Do no wacho nwa ni maga dhi timo duto. Bang'e no wano ka gigo gole budget te. Ngeni wane bunge kamilose budget. Koro gikaka budget statement wuok ka treasury. Kose biro waneno giwege wago ogol te. Koro so inoa Mamboleo rodowa kaachiel kod mamoko mano nego bende dhi nyime mondo kony japiny. Koro wuodh gi oko. Koro wabiro nono ni to watim nang'o nikech flood ni en gima gebo nene TV. I hope ni Ruto nigi TV. Ka oko neno to wabiro nyise, abiro kata ndiko ginene article moro maler gi Kisungu mong'ith e gazette mondo ng'ato terne odhi osom kuom chandruok ma jonyando nego. Ka dam ni ema nyo dhi konyowa to gole. Tiene no wach ni jonyando thathoe. Jo Kisumu East othathoe, Muhoroni othathoe, Nyakacho othathoe. Omiyo dam ni ok en gima wadwa kete wach mar tugo. Kane gikwalo pesa mar ginene Kimwarer Garor. Awacho ni gikwalo nikech chieng' moro Ruto nowacho kende ni 7 billion ema nolal. Ok ni nyalo paro. Mo wacho ni to 7 billion be insurance nyokawe. Koro kata wachame to insurance dhi chule. Nyo chako wuoyo gi jo Italy moyie ni koro Kimwarer Garor idhi ger.
Ang'o momiyo kimwarer garor mose chamni emichak imede pesa to marwa mo pesa tiyo yo mang'ith maber ma accountability inyalo timie ni tigolo pesa ne koro ok nyal gere odwa ni wathote nikech gimineno e TV kawuono ni chandruok mowuok Homabay nyaka Siaya matho otenore atina gi tho nikech kiwe jogo koth ochako chwe ndalo adek maonge kony magiyudo to koro wadhi neno thoe mopogore opogore. Ka koro watieko mheshimiwa nikech ang'eni koro jopiny osewinjo kendo ang'eni koro gin gi osedhi koro ang'o minyalo ng'iso jopiny nikech wan to kwanwa ne nyisowa ni gin ji 12,500 kwan no bino lokore to pesa di mosetiyo nyaka sani mar konyo jopiny nikech ing'eni samoro pesa nyalo tiyo kamoro to ng'at manie kona moro pok onene paro ni pesa ne onge adima koro osetiyo. Dhano 12,500 en namba mar households. Tiende niya kaka koro oda anadagi dhano 7. Koro dhano 7 gi ikwano ni unot achiel one household. Omiyo dhano 12,000 gi magi udi ema giwuoye. Maka kore kwano ni namba nyaka nyithindo manie yien. Koro kala 200,000 en mana mbele kucho. Koro mage jok moyudo hinyruok monego mi kony. Samo wuoye ni sirkal mamalo pokoro gimoro amora e ground. To ka nitie mosechopo to en mar county government. Nge jo county nigi kiti moro matin magiluongo ni ma special program kata ma handle disasters. Ng'eyo ni Professor Nyong'o kawuono ni no flag chiemo moko mag 5 million manodhi mondo dhi okony kuonde moyudo hinyruok. Omiyo ang'eyo ni chiemo maromo 5 million gavana mara Professor Nyong'o no seoro. To ka nitie kuonde mapok ochope to pok ochopo jaba nikech weche mag logistics nikech ing'eni samoro yudo geche bende materogi gi jotich materogi to kuonde moko bende samoro yore chendo mondo mi dhano chopi. Ang'eyo ni professor osegolo 5 million madhi konyo county government county tema Kisumu. National government awacho ni kuom nyando maro koro county kuom nyando chiemo kinyaka kiny achako pogo chieng' ngeso. Okay. Kaito chieng' wuok tich koro iyudo basari tiyudo chiemo tamoso semeji koda racha hiro kamano mheshimiwa mano ber mane buch jopiny koro mheshimiwa Honorable Jared Okelo en jaod bura mar Nyando wageno ni wabro neno kaka gibudho dhi mbele osesingo ni chiemo to koro biro kibed gi H1 pesa biro michiegni chiemo bende biro okamano hero kamano yiena wachna gi negi nind maber jo Nyando an kodu ahero wainya chakre juma manyien an kodu kuom jumba dek malemo mana pile. Okay. Semeja neno rakodi. Mane buch jopiny. Hero kamano. Koro kwa dhi mbele ni doho mampacho ka ndio chakayanga keto tim chenro mar tiyo kod jothek mopuodhi kod doho e winjo kendo tieko moko kuom buche ma ichwale nyim doho. Ma en achiel kuom yore ma doho tiyo godo e duoko piny kwan mag buche mosebedo ka digni e doho. Jafumbo maro miloni George Juma miwa ler. Chike ma pacho kae manochako tiyo yanga e pacho kae higa mar 2010 ochiwo thuolo ne doho mondo winji kendo tieki moko kuom cases oko mar doho ka gitiyo kod jothek ma bende koro puodhi kod doho. Lipot mowuok e doho yango ni nyaka sani doho maromo 44 e Kenya mangima osirwako chenro ni matiyo kod jothek e winjo kendo tieko cases ma osechwal e doho. County ni ma Migori en doho mar 45 machendo ni koro chaki e pacho kae. We are encouraging the members of the public, the litigants in our court, those ones who have already filed cases, to refer the cases to the mediators, and we have got accredited mediators. Jang'ad buche dono mamili mani Oscar Ngote ne otelo e nyasi mar yawa yanga chendo ni mar tiyo kod jothek e winjo kendo tieko moko kuom cases ma ichwale doni. Of course, we expect mostly the succession cases because we know succession cases is about family members. We expect land cases where we have land disputes. Most criminal cases
can be dealt with by way of mediation. Of course, we don't expect mediation in cases like sexual offenses. Nyaka sani kes achiel mane ochwal e doni ma Migori higa mar 2011 koro osetieki e yorni ka bende nitie keses 11 ma bende nyaka sani ichano winji ka okalo yorni. Where parties appear before a mediator, they agree on most of the issues before the mediator, and then the court adopts them. Oganda e kaunti ma Migori orwako chenroni ka giwacho ni odhi konyo mokalo e tieko moko kuom keses ma bende osekawo higni mathoth e nyim doho. And also as a county government will take the side of awareness and encouraging the Migorian to adopt and accept this way of sorting issues, especially relating to land issues. Our encourage jo Migori niya cases mang'eny mobede court waweuru mana very serious criminal cases ma mondo teri e court to magi endi to solve oko mar court mondo mi wabed gi piny maber. Lipot yango ni maloyo cases 480 osetieki ka okalo yor thik e oko mar doho ka ochakore higa mar 2016. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi mbele ni anyuola mar mosenindo Alexander Monson mane rawera mowuok e piny Uingereza koro yuago ratich gi bang' doho mar apil Mombasa weyo thuolo obila 4 mani tudo kod nek mar wuodgi no e gweng' ma Diani mane kaunti ma Kwale higa mar 2012. Kane giloso gi jofwambo weche Mombasa, anyuola no kotelnegi kod Hilary Monson ma en min mosenindo Alexander Monson wacho ni chunygi ne oduogo bang' doho ma Mombasa chiwo twech mar higni 48 ne achijego mane oyudi kod ketho mar nego wuodgi. To kata kamano okang' mar doho mar apil weyo thuolo achijego 4 go ohinyo chunygi. And we've been through 12 years and we're very, very tired. The inquest took almost 2 years. A case which is so open, so easy to conclude, because he was arrested in the allegation that he was smoking bang. He was put in cell. The autopsy showed clearly that he was beaten in a cell, even though the police denied. Na twaomba sasa, na twataka, si kuomba, twataka hii faili iangaliwe, i-review. Hata ikiwezekana kama itakuwa 9-10 yote iende pia kwa Human Rights Court Arusha, iende Arusha International, manake tume lose faith na hizi institutions zetu. Joala machiro sindo gi jogweng' ywak ewi lil mar aluora margi. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Tich ang'wen tarik 4 dwe mar abich, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar pokopogore ka osir gi bengi mar Equity. Kama wabiro kelo nie sigana mar Christina Rodi. Korana adwaga na ti mondo ng'ato ng'e tija, omiya pesa then okel na jok moko. Mane emijingo man ga godo kuom tija. Kod pok mare mar twang'o lewni kod loso akala e gwenge mambita. Pokopogore saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi. Ramogi TV.
Weche mag ohala ni johala kod jodak e boma Masindo e kar chung' od bura ma Suba South golo ywak kod luoro margi kaluwore gi chido mar alwora margi. Bende gibuogo biro tamore chulo usuru kapo ni sirkand kaunti ma Homa Bay ok oketo ler e chirono kod alwora margi. Jafwambo mar Ali Abich miyowa ler mar wachni. Masindo kod alwora mar bomano chenro mag ohala dhi nyime kaka pile kata odoko ni chirono olil kendo yugi obiwore ka pige mochido bende mol e kuonde ma johala opedhe mwandu mopogore opogore ma giuso ne jopiny. Johala ywak ni ngimagi ni kamarach mar gamo tuoche ma ikelo kod alwora ma ochido kaluwore gi chido kod chal marach mar chirono ma mono gi tayo chenrogi mapile mag uso e chirono. Josol osuru to nitie kendo ging'eny matamre gi nono. To mondo iyudi ni joywecho nitie, joywecho onge. Iyuechonwa mana gi jo-Samaria mang'won, kiny ng'ane biro koneno ka chiro lil to nyalo makonwa huruma to ywecho, ka gik seche moko godhiambo to nyalo kwa omena moro matin indeng'o ne omena matin kamano mondo miye kinda mar ywecho. To jok moketi kaka chirni mamoko mondo ywe chiro Masindo onge. Joalago wacho ni chope mag nyalo konyorego bende onge chiro makamano, kama tin manitie bende pige opong'o kendo keyo menyaga kuonde ma joala use. Koro kalure gi choche mantie, ji oingogi to gipong'. To samoro chunyi rach ma samoro kigike choke yudo kolil, to chunyi ok nyal yie mondo idhi e chono. Koro inwang'o korido kuonde mopondo koridosgo ema jomoko dhi kendo konyore kendo medo keto chido medo bedo marach, chiro bede lwasi marach nikech koro dung kamoro amora ni mar ji konyore korido. Giwacho ni chiro Masindo onge kod jogo matimo ler kata joyweche ma sirkand kaunti ma Homa Bay oketo kata odoko ni gichulo osuru ne piny owacho mar kaunti ka gikoni poni ng'ur margi ok owinji to gibiro tamore chulo osuru e thuolo mar ndalo 14 mabiro. Drainage maka kopong' wan joma petho piny gi kaka jaswekra wakawo gik moko wadhigo dala kata sa pok oromo nikech koth ochwe. Koro wakwayo county government okonywa nikech wan bende wauso kendo ijuogowa. Tok dala 14 koro wabodhi e ng'anyo nikech wang'iyo ga ka wadhi e ng'anyo to waduogo chien mondo milosnwa chiro gitamre to wan kwadhi e ng'anyo koro ok wadhi ng'uono. Jamtumba jalaw biro yaro law, kako yaro lawno ene moduogo ywecho kanyo kendo tich ariyo obi bedo maler karang'o. Koro jotelo ka dino yie dino losonwa arita mar ler mar chiro Sindo. Jawache lo sirkand kaunti ma Homa Bay Recho Gutu okoni kinti chadek gidhi ora pisas ma ochune rito ler e chirono mar ng'iyo ywak mag jowalago kod manyo yorego eko minyalo timgo ler e chirono. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ndalo machuok tok jatend piny Kenya William Ruto lieko ni nengo mogo oseluar, jodak e gweng' mag Ashagi e kaunti ma Kiambu seyo piny owacho ka giwacho ni onge lokruok moro amora ma giseneno e nengo mar mogo e dukni manie alworagi. Jodak go wacho ni pek mar ngima osemiyo gidak gi chan kendo nengo gik moko ma gitiyo godo kinde ka kinde muomogi. Giseyo jatend piny kuom wacho ni nengo mar mogo oseluar ka kuom adieri to mano pok otimore nyaka sani. Na turutaga wĩra thĩinĩ wa program na nĩkĩo mũrona twĩna uniform. Maisha imekuwa magumu sana. Unga ni 180, 190, 200. Na mtu anatafuta hiyo pesa anaikosa. Ukienda kutafuta kibarua inakosa. Tukiangalia kwa duka unga iko na bei kali. 190, 200 unga ijaanguka. Ukienda kwa supermarket, ukienda kwa duka unga iko juu sana. Wengi wetu tunalala njaa, hata asubuhi wengi wetu wajakunywa chai, wajakula lunch, wajakula chochote. Tunaomba unga iteremke chini. Haya, unga huku ni 200. Hatujagusiwa unga. Tumefinyika sana, hata kukula tunakula kibati. Tungetaka aguse unga na tungefurahia sana akiagusa unga. Ndio tuache kuinyika juu barua hakuna, kazi imekosa. Sasa tungetaka tu tuagusie unga.
Wadhi yu moro matin kaduo ka endi to jaka black oweya gi wich liech ka kurane mang na som weche mag tuke lakini aneno kuoro na ujumbe moko ya ria adek auchiel nono ka endi Ramogi TV and Daddy Wood Samson ka wuok game bar kalare awinji makare gi jaoda Jacinta Uma dogoe moyudore Usenge omuomo ndara okwayo gavana marwa maeno Rengo okon jodak ma Usenge rao bende lauji Isaya mar Nyamware apenjo mheshimiwa ni bi oselimo kaka pi tero ji Nyamware koso manyo kura to nyalo chopo to sa masira to koro dhi Ramogi TV wacho ni juma mabiro bro bet kanyo obro ng'iyo gima dhi mbele gi gik ma ibro kel kwa kuom sirikal. Ramogi TV neno maler kabisa kendo winjo yo makare mak mana ni chungo ng'anyo ema ok omora kata matin. Mama Shell kawuok Migori kamano Mashel. Ramogi TV lera duwa an MCA to be 2027 Nikanoro Dongo Bodo Tolo Mara Kingley Village Nyaera Sub County. Trevor penjra mheshimiwa Jared Okelo niko ka chandruok omoko kaka omokono podo dhi mbele bende ka en kaka gi bunge dilos kamoro kata manyo kaka dopogne jogo man kod mich midhiero machal kamano ute magidake koso manye kata osara moro mapiny mane gima no osepenje ka endi kendo duoko urura otuga ria adek auchiel nono kaka wanenogi waduogo to sa weche mag tuke korodonjo. Gor Mahia medo loch bang' loyo Mathare United e tugo mar league. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagere. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, diekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare ewi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Odonje weche mag tuke ni jonyuol jalup captain mar Ragumo Taekwondo Club Felix Ochieng Omondi manyocho negi gi joma undu Kisumu sani kwayo ratiro ne wuodgino. Ochieng Omondi no negi gi joma undu manyaka sani poko yangi kano yudo wuok e orako mar Taekwondo. Wuon mare wacho ni kata obedo ni noselimo loch mananga mondo tim nonro ewi tho mar wuode to duoko mosebedo koyudo en mana manego chunye. Felix osebedo captain mar team no kuom thuolo malach kendo nindo bade seche makoro manowinjore ni gidhi e temruok mar donje team maduong' mar Kenya. Onge kod wach nikech tho nondike mak mana ni gima lit ne wan kaka family
en ni kaka nyo family olus nyathi gima en Felix Ochieng, nyathi maonge kod wach, gweng' odok moling, sirikal oling, chief onge gima chief nyalo wacho. Chief kanadhire, chief nyisa ni the way forward en ni mondo gol Felix keli mondo yiki, and that is it. Onge gima omiyo ywakwa mwakelo ne jo media en ni mondo wadwaro justice ne Felix. Tim mar Gor Mahia omedo chwalo telo margi e lig maduong' ma pacho kae ndie bang' loyo Mathare United gonde 2-1. Gonde mag Gor nologi Philemon Otieno kod Boniface Omondi. Mathare United noyudo gol mar yweyo pi wang' kokalo kuom jatugo Ronald Sichenje. Pitch was a little bit heavy, ball was moving slower for both teams, but you can't use that as an excuse. You've got to play the passes with a little bit more energy. So, I think we did enough to win the game. We created some chances, and we were disappointed with the goal we conceded because it was an area we knew. Look, Matari generally attack with their wide runners, Alap mar tuke makinoru e boma mameru en achiel kuom pewe mathoth mosebedo ka iloso mondo miyo konyo ganda. Jagoro mongirore migawo mar tuke Jonathan Mweke nochopo go wang'e tich matiyore pauno ka nyaka sani oseyangore ni tich mar pauno pok orumo. Asante sana. We've noted with concern that we have built these facilities and they are not yet in use by our wananchi, and yet we were building them for our wananchi. So our ministry now is committed to make sure that within the shortest time possible, any of these facilities that are almost at completion, like this one here in Kinoru, that we shall now complete the very little things that are left and open it up to our wananchi. Haya, mani kama lore chenro maro Oimore wang'ene nuwacho nang'o 2-6-0 Trevor Ramogi ler anene kan kibira katwekera mano Mamorin nyarmin Ben erokamano ahinya kuom neno Ramogi TV. Ma Levis Wuod Asumbi Ramogi ler kendo muol ago mos ne ji duto moyudo midhiero mar koth mapek erokamano ahinya. Ramogi aneno maler mano Morin nyarmin Ben. An Odera Pablo mar Kericho amor gi Ramogi TV, but akwayo jotelo ni gitem matek giketnwa kwe Kenya kaendi, kigichak gik moko mabiro chiga dola mosechango. Erokamano ahinya Odero Pablo kin Kericho kanyo. Mane kamolore chenro marwa an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo numbija taya nyakwar guoko cha pesa. Elizabeth Otieno ne jaloko marwa makawuono wacho nunindo maber obro nenore kende mano Ramogi TV ka mae karo mogo embaka okamano jokamano Nyasaye urugwedh. With communities across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do.
wabiro kelo pak e nying Jehova. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Be ing'eyo ni sabund miti man kod chocolate ni kod omega 6 fatty acids, vitamin C kod magnesium machango pien del mokethore. Nyieno cells mag pien del kendo konyo e bedo kod pien del mayom. Minwa, agal toto, abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811 *380 to get a Toti Jaber.